Joang'o oyawre kendo kamoro amora ma intiere machiegni e chenro mar mbaka oromo mabende chakore sani. Aneno kanyo ka en dakika 42 tok saa 3 mar okinyi. Kata kamano nyaka Ramogi Ajwang' bende amedo paro ni ne thuon wach mabende watwak e studio kae otudore koda wechego mag welo. Akalore ni odiochieng' ma kawuono tarik 22 dwe mar Ang'wen higa mar 2022 en tarik mabende duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC anoketo ni duond buche duto mag pacho kae onego bed ni tieko welo mag gi odiochieng' ma kawuono. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono wantiere kae mar mondo mi wawach moko kuom gigo mabende osebedo ka tuch e kikogo mag welo e pacho kae. Nyaka Ramogi Ajwang' kan kenda mar mondo mi wabed kod twak machalo kama e studio. Antiere kae kod wendo mabende abimiye thuolo mar mondo mi ofulno nyinge eka wadhi mbele kod twak marwa e studio ka odiochieng' ma kawuono. Kata kamano bende amedo paro ni odiochieng' ma kawuono welo mag duond burano mag ODM ibago e kuonde chung' od bura mopogore opogore. Akae boma ma Nairobi kae welo ma kamago ibiro tim e kar chung' od bura ma Westlands, Lang'ata kaachiel kod Kibra e boma ma Nairobi kae. Welo mabende reporters mag goyo tach e kor gwenge ma pacho kae mar mondo mi wakelni achiel kachiel wechego kaka gitimore kendo wabiro luon weche makamago machiegni e kinde mabende gitimore. Kata kamano e boma ma Nairobi kae mabende duond burano mar ODM bage welo margi odiochieng' mogik mabende nomi duond buche mag siasa mar bago welo margi. Ibiro baga welo moko kuom wards e county ma Nairobi kae. Kata kamano welo mag ODM ok bitim e wards kaka mago mag Upper Savannah, Waidaka, Kayole, Amano Kayole North, Kayole Central, Dandora Area 2, Dandora Area 1, Pipeline, Molem, Kahawa West, Zimmerman, kaachiel kod Ngara Ward. Mago moko kuom wards e boma ma Nairobi kae kama ODM ok bibago welo margi odiochieng' ma kawuono. Nyaka Ramogi Ajwang' wechego mag welo osebedo ka timore e dweni mar Ang'wen. Duond buche mopogore opogore obed mano mar ODM, obed mano mar UDA, mopogore opogore moko bende osebedo ka chiwo otiko manyalodia e kinde mabende itimo welo ma pacho kae. Agie thuolo ni adamiyo wendo marwa thuolo mar mondo mi oful nyinge eka wadhi mbele kod twak machalo kama. Kata kamano wendo mwantiere gode studio kae ok en wendo ahinya, osebedo kolimowa e studio kae kuom kinde moko machiegni ahinya. Erokamano Joyce. Nyinga en Meshak Odede, an wuoro nagi kendo amor ni nyikwa Ramogi kumoro amora ma untie watudre uru kanyakla kwanono weche madhi nyime welo mag duond buche seche ma kawuono. Erokamano ahinya. Meshak Odede machiegni ahinya. Meshak Odede en janon wechego mag siasa mabende dwa konyowa e kolo moko kuom gigo mosebedo katimore e kinde mag welo kata e thuolo ni mabende duol matayo weche mag yiero e pacho kae nomiyo duond buche mag siasa thuolo mar mondo mi jopiny owal jogo mabende ginyalo gombo ni otelnegi e yiero mar dwe mar 8 higani. Meshak ka wachako twak maru inyalo mana nyiso ni gisani nyalo neno ni chal mar welo e pacho kae osebedo ka chalo nade. Kalure no odiochieng' ma kawuono tarik 22 odiochieng' mogik monego bed ni duond buche mag siasa bage welo mag gi duto ka ODM kawuono aneno ko bago welo margi e county ma Nairobi kae. Erokamano Joyce. Ka wang'iyo welo ma duond buche madhi nyime kinde ma wantie ni kata e yiero ma higani waneno pogruok maduong' gi kaka welo mag duond buche osebedo ka dhi nyime e higni machien kata e yiero moko ma wasebedo go chien kaka piny Kenya. E sechegi pok waneno maundu mang'eny mwasebedo kwaneno e yiero machien kaka ma 2017, 2013 kata kadok chien kucho. Matini temo wacho ni yiero ma higa ni bet jopiny otemo kata duond buche mag siasa otemo. Atemo wacho ni nitiere atwa kata okang' mwasegoyo kaka piny Kenya kaluwore gi organizing ma duond buche mondo mi gitim welo makare. To ang'eyo ni kony bende wayudo konyruok maduong' kowuok e ofis mar Registrar of Political Parties kaluwore bende gi pend chike manyo oket machiegni matayo weche mag duond buche. Aparo ni wadhi maber moingo
kaka ne wasedhi e 2017 kadok chien. Duond bura ka duond bura osetemo kata kobed ni pod wan gi ng'ikni matin kuonde mopogore opogore, duond buche mopogore opogore, but ok chal gi kaka ne waneno gi e kinde machien kata e kinde mosekalo. Erokamano ahinya. Nyakora Ramogi jo mana kaka inene studio marwa kwa dhi mbele kod twak machalo kamae. Antie kod Mesha Kodede ma en janon wechego mag siasa e pacho kae. Amedo paro ni nyalo tudri kodwa e namba mar 23600. Facebook kacha bende wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Tipo ma bende ineno e wang' jowi mari kanyo mago picha ma bende biro ni achiel kachiel akowuok e kar chung' od bura ma Westlands buore Nairobi kae. Bende reporter marwa Walter Nyambaga nitiere Westlands kono, kendo obiro tudre kode mar mondo mi onyiswa gino manok Walter Nyambano Chris Owino manitiere Westlands. Obiro nyisowa gigo matimore kuma entiere kalure ni kawuono ema ODM bago welo margi e boma ma Nairobi kaendi. Anyakora Ramogi Ajuang ka wadhi mbele kod twaka machalo kamae Meshak. Asani wasebedo ka waneno ka nitiere ng'ur mabende duond buche mag siasa osebedo kata jogo manowal to ponono wanyalo wacho ni girem. Gisebedo ka gichwalo ng'ur margi ne aput kata duol matayo duol kata aput ma ochung' ne yalo ng'ur mag duond buche. To kata ka watiyo kod ranyisi odiochieng' manyoro ne nitiere bura mabende nong'adi mano e doho, mano motudore kod welo mabende notima e kar chung' od bura magem. Ne waneno kacha ka wach makamano doho nokiro oko, kata bedo ni doho nokiro oko ni owach ni yiero makamano notime yo mauyanga, kendo jaod bura magem mano Elisha Odhiambo emano yombo e kinde yiero makamano. Kata kamano ne wadoka ka wang'iyo chien to duol matayo weche mag yiero ka ODM kacha odhi wacho ni yiero makamago nego be ni timo kawuono, kata kamano ne gichungogi e kinde duol matayo weche mag yiero e duond buche kod aput mochung'ne yalo wechego kata ng'ur mawuok tok welo. Mane manitiere kod teko kose giromre? Ang'eyo ni duol matayo kata aput matin manono ng'ur mantiere weche mag yiero ei party kata e duond bura nigi teko ne mopogore gi teko ma aput machielo mang'iyo duond buche kanyakla kata yalo weche mag ng'ur mawuok e duond bura mora nigo. Man gi teko mang'eny moingo wadgi en mang'iyo duond buche te, aput mar Political Parties Dispute Resolution gi dho ngere. En ong'iyo duond buche te kata dispute mowuok e duond bura mora manie piny Kenya. Kwa hivyo bedo ni ong'iyo duond buche te, namba achiel osemiye teko mang'eny moingo teko ma aput matin mar duond bura nyalo bedo godo. Kata kamano aput mar duond bura nigi teko ne owuon monyalo loso go weche gi kapok wach ni odhi e aput machielo ma duond buche te. Omiyo kata bed ni weche osedhi e aput mang'iyo duond buche te, to duond bura, aput matin ma duond bura mang'iyo dispute ma duond bura nigi teko mar konyo gino kata kapok oyal e duol machielo cha. So anyalo mana gombo mar penji ni ang'o makelo, wanyalo wacho ni en gwenyruok e paro, nikech wayudo ni aput mayalo kata mayalo ng'ur mawuok tok welo mag duond buche kwatiyo kata kod ranyisi mano mar ODM. Atoka bura makamano noseyali, bura makamano noyango ni Elisha Odhiambo ema oloyo e welo makamago. To National Elections Board mano mar ODM bende nodoko wacho ni welo nego be ni timo kendo e kar chung' od bura magem. Ang'o momiyo magi timore? Nyalo bedo ni nitiere cartels moko e National Elections Board kata makoro temo timo gik makamae kose nang'o? Mano nyiso ayanga ni nitie kata bedo ni ne giwacho maler ni migosi kata moluor Elisha ema noyombo, to ne nitie weche mano opondo. Omiyo National Election Board kata NEB mar ODM kanofwenyo ni wach ni
ok onego dhi e aput mang'iyo dispute mar duond buche techa to giamua ni afadhali wadog e yiero nikech wechegi nyalo dhi mieno chama kata nyalo keto chama bedo gi nying marach e piny ngima to ok ber, koro afadhali giring gidog. Welo ma kamago onego bed ni timo kawuono, onego bed ni nuoyo to koro gichunge, nyalo bedo ni gichunge nikech ang'o e kar chung od bura magem. Chalo na kata nenore na ni nitiere weche madhi nyime behind the curtain kata e tok par madhi nyime kuno, chal ni gitemo loso wechegi. Kamoro inyalo yudo ni gichunge to ok ni gimoro amora ochung'. Nyalo bet ni e tok par kocha nitiere jok mane nigi ng'urgi oseluong kanyakla kendo giloso wechegi ma kamoro kapok piny ogik odhiambo, nikech deadline bende wan go ma okayo machiegni kabisa. Kamoro kapok piny ogik odhiambo ang' wanawinj kabin mbaka magigo e tok par ka ginyiso result. To kata kama chenro mag yalo ng'ur mawuok tok welo mag duond buche waseneno ka itimo gi mapiyo piyo, ikaso gi ahinya. Kwatiyo kod ranyisi ka wang'iyo kata kaunti no ma Siaya ne gitimo welo margi tarik 13 to jogo manitiere kod ng'ur to ne osechwalo ng'ur margi kendo bura makamano noseyali. Nyalo bedo ni chenro mar yalo buche makamagi time yo ma uyanga kosikaso gi akasa makoro jogo mochwalo buche makamago ponono ok yud ratiro margi. Joyce, gimomiyo chenro mar yalo buche kata ng'ur mowuok e duond buche koluwore gi weche mag welo itimo mapiyo piyo nikech chama kata duond bura onge gi option machielo, gionge gi gimachielo madigitim. Gimokelo ma en ni nikech IEBC kata duol matayo weche mag yiero e piny Kenya komiyo duond buche kinde malach mar mondo gitim welo margi, to duond buche dhi timo welo kodong' dakika matin to kinde no rumo. Koro miyo ka dispute owuok kata ka ng'uro owuok to gin duond bura yudore ka onge gi thuolo malach ma gibedgo ka gigo mbaka mar loso ng'ur mowuok. Koro chuno ni nyaka gitime in the shortest time magin go, nyaka gikase gi ng'wech kabisa nikech deadline kata seche kanyalo romo kapok gitieko mano. Erokamano ahinya. Wadwa ni watudre kod reporter marwa eka mak mana parono gi kanyo matin waduogo e mbaka. Nyakwa Ramogi Ajuang' mana kaka pile chenro mar mbaka romo, mbaka mabende wago e studio ka wachwalo nyaka e kor gwenge. To mana kaka senyisi ni odiochieng' ma kawuono ibago welo mag ODM e county ma Nairobi kae. Agie thuolo ni wadwa tudre kod jafwambo marwa mano Chris Owino manitiere kar chung'od bura malang'ata ma entiere e skund primary mandugu mayudore kar chung'od bura malang'ata mar mondo miyo nyiswa gigo matimore kama entiere kawuono kotudore kod welo mag duond bura mar ODM. Chris, kinyalo winja ichiew nade to lang'ata kono ang'o matimore? Erokamano ahinya Joyce, awinji e yo makare. Wane kar chung' od bura mar Lang'ata e polling station ma Undugu Primary School ma bende yudore e Nyayo High Rise Ward. Kaka ing'eyo odiochieng' ma kawuono welo mag duond bura mar ODM timore e county ma Nairobi, kama e kar chung' od bura mar Lang'ata mantiere kod wards maromo 5. Wantiere kod wards mag South C, ward mar Karen, wan kod Muguini, wan kod Nyayo High Rise Ward, kaachiel kod ward mamoko kama wantiere to en Nyayo High Rise Ward e kar chung' od bura mar Lang'ata e skund primary ma Undugu. Ward ni ma Nyayo High Rise utingo jogo ombulu mohewo 24,000 kalure kod kwan mag duol matayo yiere pacho kai IEBC mag higa 2022. Chenro ni ne ochakre e seche mag saa 2 mokinyi kalure kod koth mane uchwe bomani maduong' ma Nairobi takre kogwen, kendo kane ochopo seche mag saa 2 kod dakika moko mana kanyo chenro ni ne ochakore ayanga. Kendo kae nyalo neno ka japicha mara nyalo nang'isi ineno johera mag ODM kata jokanyo mag duond bura mar ODM dhi nyime kod goyo ombulu. Kwan mag jogo mowuok oko mar luto ombulu e chenro ni mar welo ok thoth ahinya, kata kamano gin kwan moromo tu mag jokanyo mag duond bura mar ODM. Mana kaka ing'eyo
welo mag duond bura mora itayo mana inyalo mana timo kod jogo mane ondikore kaka jokanyo mag duond burano, manyiso ni jogo man luto ombulu kata moriedo e lai e skul primary ma Undugu kama wantiere ni gin mana jokanyo mane ondikore kaka jokanyo mag duond bura mar ODM. Chal mar arita kwe bende ber, waneno ka kwan mag obila mantiere kaka ma neno ni weche mag kwe okete yo makare, gin kwan obila moromo kendo onge ywarok mora moseneno nyaka sani, chenro ni dhi nyime e yo mopi ma onge ywarok moro. Abiro mna kao pacha jokanyo adek mag ODM ma oriede lai magoyo ombulu mondo ginyiswa nto chenro ni dhi nade nyaka sani, bende gimor ka chenro ni itayo kose. Utaanza tu kuambia, tueleza unaitwa nani na je unafurahishwa na jinsi mambo yanayoendelea kufikia hivi sasa. Unaitwa nani? An Steven Odongo. Steven, in jago ombulu ma Undugu primary. An jago ombulu ma ka, and an a member mar ODM mar Undugu primary. Inyalo lero dwani nyaka sani chenro ni dhi e yo makare kose odhi nadi kalure kod in? Undugu ka osabedo kama ok jadhi maber, lakini kawuono nyaka nwachaki waneno kodhi maber, pok waneno ng'ikruok mora mora. Erokamano kuom loso kodwa. Iluongi ni ng'awa? Sijui Kiluga. Unaitwa nani? Naitwa Grace Ujo. Wewe ni mpigaji kura wa hapa Undugu? Ndio, mimi ni mpigaji. Je, unaweza tuelezea tu jinsi mambo yanavyoendelea hapa? Je, inakufurahisha kama mwanachama wa ODM? Inafurahisha, inaenda vizuri sana. Kuna matarajio tutafaulu? Asante sana. Anyalo loso koda jagombulu mar adek. Unaitwa nani? Alex Otieno Kongo. Alex Otieno in jagombulu makae. Jagombulu makae. Main thuolo mokwongo maduond bura mar ODM tiyo kod lony manyasani goyo ombulu. Inyalo wacho wach manade e wach makama? Aneno kodhi maber maonge gima marach. Ere geno men go kalure kod chenro mar welo mar ODM matimore odiochieng' ma kawuono? Kwano ombulu go wit maber maonge shida. Erokamano ahinya. Mambo? Poa. Unaitwa nani? Majina anaitwa Kubasu John, mkaji wa hapa Kibira, Undugu High Rise Ward. Je, kuna matarajio yepi kulingana na hii shughuli yote ya upigaji kura ya mchujo wa chama cha ODM? Matarajio yangu ni ya kwamba yule ambaye tunamtarajia kumpitisha kwa njia ambayo wametumia elektroniki, tunaenda kumpitisha na inaenda kuwa sawa, haitakuwa na tashwishi yoyote. Nadhani tunaenda kushinda hii uchaguzi. Chama cha ODM ndio inakuwa chama ya kipekee humu nchini kuandaa mchujo wake kutumia digital ama kutumia njia za kisasa za teknolojia. Je, kuna matarajio yapi ama kuna maoni gani kuhusu hii njia ya ODM kutumia digital ama njia za kisasa ya upigaji kura? Matarajio yangu haitakuwa kama ile ya last yenye tulikuwa na vifaranga za kompyuta. Sasa itakuwa mzuri na tutachagua yule mtu ambaye tunatarajia, na nikoshua iko huru na haki. Kwa maana unapobonyeza pale inakuletea yule mtu unataka, unabonyeza kwa yule mtu unataka, na matarajio yangu ni ya kwamba itakuwa na usawa na uhaki. Je, mwisho uko na wito gani kwa wanachama wote wa ODM hasa wa hapa Undugu? Wito wangu ni ya kwamba wasiangalie kile wanapewa kwa mfuko, bali waangalie maendeleo ambayo mtu anataka kumchagua atafanya. Maana wengi wanaweza amua kupea shilingi 500 na hiyo utakula leo, lakini maendeleo ndio itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Joyce Manakaka iwinjo mago moko kuom jogo ombulu madhi nyime koda riedo lai mar goyo ombulu e chenro mar welo mar duond bura mar ODM kanyalo mnalieko ni e kar chung od bura mar Lang'ata wan koda ji maromo 4 ma olapdho gi ndong' ne kom od bura mar Lang'ata kod otiko mar ODM. Oting'o Felix Oduor ma bende ong'ere kod nying mar Jalang'o,
uting'o Oscar Omeke, uting'o Sally Bolo e kind mamoko. Magi moko kuom jogo ma olap dhogi ndong' ne utiko mar ODM kata jogo ma olap dhogi ndong' ne kom od bura ma Lang'ata e yiero ma higani kod utiko mar duond bura mar ODM. Kendo wagoyo tache kar chung' od bura ma Lang'ata ka wawuok kae wabiro dhi polling station mamoko mar mondo wang'e to chenro ni dhi e yo manadi e polling station mamoko kopogore kod polling station ma Undugu mayudore e Nyayo High Rise Ward. Ka in kod penjo Joyce. Erokamano ahinya Chris Owino. Daher mana mar penji. Chris, welo mamoko ma waseneno mag ODM osebedo ka timore ka watiyo kod ranyisi mago manotimore e kaunti ma Kisumu, Homa Bay, Siaya kaachiel kod Migori. Ne waneno ka jopiny ne ywak ahinya e wi wachno mar password. E boma ma Nairobi kuma intiere kanyo Undugu Primary School, bende wachno mar password osewuok e oko kendo jopiny bonde osechwalo ng'ur moro amora kotudore kod wachno mar password. Erokamano Joyce, mana kaka iwacho e bomani maduong' ma Nairobi to moloyo e kar luto ombulu ma Undugu Primary kama wantiere ni, wach moro ka ywarok mar password en gima jopiny okono nikech bang' ka koth ne ogika otieko chwe kata ochopo e gikone, chenro ni ne ochakore ma onge leo moro amora ma wach moro mar password ne okoneno e Undugu Primary School. Mana kopo ni ne nitiere polling station mamoko mabro dhi ng'iyo, kata kamano e Undugu Primary School kakae ne onge wach moro amora mar password kaka ne waneno polling station mamoko e gwenge mag Luo Nyanza. Joyce. Erokamano ahinya Chris Owino. Wabo medo tudre kodi e kinde ma iwuotho e polling stations mayudore kar chung' od bura ma Lang'ata mar mondo mi nyiswa gigo matimore kaka chenro mag welo mag ODM adhi mbele kama intiere. Erokamano ahinya Chris. Nyako Ramogi Ajua medo paro ni antiere kod janon weche mag siasa Mesha Kodede mabende watwa gode studio kae kotudore kod welo mag duond buche mag siasa marumo odiochieng' makawuono. Apar ni welo makamago osebed kitimo e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Duond burano mar UDA notimo welo margi e odiochieng' achiel e counties 36 mayudore e pacho kae. Duond bura mar ODM to noketo tarik mopogore opogore magitime welo magi e koro gwenge ma pacho ka. Ka odiochieng' makawuono welo mag ODM itimore e boma ma Nairobi kae. Welo mabende itimo ne kom od bura ma Westlands, Lang'ata kaachiel kod Kibra kende e boma ma Nairobi kae. Parni county ma Nairobi nitiere kod constituencies 17. Kata kamano itimo mana welo e constituencies 3 kende. Nyalo bedo ni ODM osechiwo tiko manyalodia e constituencies mamoko kata oyo. Kata kamano mago weche podi wabo medo luonu machiegni kendo wabiro nyisi kaka gimedo donjonwa e mesa mar ka weche manyien. Ka wadhi mbele kod twak marwa Meshaka, ang'o minyalo wacho kotudore ineno kaka chenro mar welo timore Lang'ata kacha kendo jopiny ok oywak ahinya wi wach password ni. Wach password ni kata in ang'eyo ni sebedo kinene, kisebedo kiluwo weche manyien. Jopiny Siaya kocha no ywago wach password, Kisumu, Migori, Homa Bay. Wach password ni en ang'o ma jopiny nosiko ka ywago. Nairobi kae Lang'ata kacha kende ema pok wawinjo ywak e wi password. Erokamano Joyce. Aparo ni duond bura mar ODM ema nokwongo tiyo gi gik ma dongere luongo ni digital mondo gitim welo makare. Omiyo es chakruok ne nyaka ne wa expect kata nyaka ne ng'e ni wadhi bedo gi challenges kata ng'ikruok mopogore opogore. To aparo ni gima dhi nyime momiyo kawuono ka jafwambo maru wuoyo kod jo go ombulu kata johera mar party mar ODM to giwacho ni gik moko dhi nyime makare kendo arita kwe ber kendo onge ng'ur. Aparo ni ma en nikech telo ma kata aput matin mochung' ne yiero mar ODM winjo feedback kata duoko mawuok kuom jopiny kaluwore gi nominations magitimo. Omiyo bedo ni ne gipoge e kidienje mopogore opogore kendo e odiochienge mopogore opogore. Omiyo gisebedo ka giyudo kaka ginyalo loso kuonde mang'ikruok nitie kaka gidhi nyime. Omiyo ka ne gineno ka wach password Homa Bay nyoywago password ahinya momiyo wuoyi moro matin sani celebrity
ahinya e dala ka nikech ong'ere kaka jagno manobiro gi wach mar password. Taparo ni waduoko erokamano kuom duol matin matayo yiero nikech ne giwinjo ywak kendo koro waneno ka yiero ma itimo bang' mano onge ng'ama osechako ywago password kamano. Erokamano ahinya. Nyaka Ramogi Ajowa ng'amedo mana paro ni wachno mar rayaw mar mashinde mag ombulu osebedo ka kelo koko e kind jopiny e kinde welo mag duond bura mag ODM osebedo katimore e kor gwenge mapacho kaluwore ni duond burano mar ODM e duond bura mokwongo ma bende wanyalo wacho ni nobago welo margi ka gitiyo kod lonya manyasani. Bende medo paro ni reporters magwa goyo tach e kor gwenge mapacho kae mar kelo ni kata nyisi gigo mabende timore e kaunti ma Nairobi kae kawuono kama duond burano mar ODM bage welo margi kuonde chung' od bura adek aka bende biro tim welo mag MCAs wards moko e boma ma Nairobi kae. Weche mabende wabiro kelo ni seche ma wayudogi wabiro mi ler matut e bi weche makamago. Inyalo medo tudri kodwa e namba mar 236000. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Kan bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kau kamano, we wakau yoyo matin eka waduogi wadhi mbele kod twak marwa. Kikidhi mabor. Ekelea game za leo na so moja on shabiki.com and stand a chance to win a smartphone. Tunapeana simu mbili kila siku. The more bets you place of 100 shillings each, the more entries you get. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Happy Easter. Kuwa Shabiki. Shabiki.com. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung'ne omenda. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malich madongo waseneno ka jawaro chungo, e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Kuwa Shabiki. Play now. To en gino mochuno kata doko ni ok wang'eyo sama obiro. Yudo kumba mating'o ting' duto mag liel mondo igeng' paro mang'eny kod solro maonge tiende e sama iwito ng'ano ma bende ihero. Okumba ni kawo ga ting' duto mag liel. Yudo kumba mondo ine ni gik moko duto obedo makare. Choga kaka jonyuol chal e kaka nyithindgi bende chal. Aditi
Machiegni kendo nyako Ramogi ajuang'ero kama na nyaku medo mana kete e Ramogi TV kae atuaka en atuako tudore kod welo mag duond buche mag siasa madhi nyime e pacho kae ka ntiere kod wendo e studio Mesha Kodede ma en janon wechego mag siasa. Bende medo paro ni odiochieng' ma kawuono welo mag duond bura mar ODM atimore e boma ma Nairobi kae. Welo ma bende itimo e kar chung'od bura ma Westlands Kibra ka achiel kod Lang'ata akambe moko kuom kombe mag MCA bende itime welo makamago e boma ma Nairobi kae. Ka ntiere kod penjo kata ote moramora itudori kodwa e namba mar 23600 Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Imedo mana kete Ramogi TV kae nikech wantiere kae mara miler mar chiwo ni lera kotudore kod weche go duto mabende timore pachoka e kinde mabende yiero maduong' ma higa ni kayo ama chiegni yiero mabende ibiro bagi kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higa ni. Akawadhi mbele kod tuaka marwa Meshaka. E kinde kata jogo mabende osebedo ka chwalo ng'ur margi e kinde mag welo kata ng'ur mabende gin godo tok welo mabende otimore kata welo mag duond buche mopogore mosebedo ka timore pachoka. Kwatiyo kod ranyisi welo mag duond burago mag ODM kata mago mabende mag Homa Bay mabende no yalo odiochieng' manyoro e boma ma Kisumu. Moko kuom jogo mabende ochwalo ng'ur margi ne gintiere kod ng'ur e wi wachno mar kwalo ombolo, ne gintiere kod ng'ur ni mashinde go manyasani mabende ODM tiyo godo ne ok gineyo makare. Nyalo bedo ni ang'o monego bed ni itimo e kinde mag welo kata e higa mabende wabiro bago welo machielo nikech jomoko be ne lieko ni jopiny moko ne kia tiyo kod mashinde machalo kamago. Onego bed ni imiyo gi thuolo marom nade mar tiego kata jopiny yore makare mar tiyo kod mashinde makamago kapok jodhi kate welo kate yiero. Yes, Joyce, aparo ni mago moko kuom weche ma watemo nono mondo chama obed gi welo maber e kinde mabiro nikech party nigi welo sani to party wageno ni biro bedo e yiero mabiro kata mamoko bang' higni mang'eny. Kwa hivyo aparo ni chama onego bed ni kao lessons kata gik moko kuom weche mwamedo tiegore e welo mwadhigo nyime e yore kisasa kata digital. Number 2, nitiere kuonde mane ng'ikruok obete nikech jomoko ne ok ong'eyo tiyo gi gini. To aparo ni mana kaka isewacho chama onego bed ni ka IBC kata duol matayo weche mag yiero e Kenya ochiwo dweche 2 ni mondo duond buche duto manie e piny Kenya otim welo maggi. To lesson number 1 onego bed ni duond buche gi timo welo maggi e kinde mowinjore mondo ka nitie kuonde mang'ikruok nitie to girekebisha mapiyo kaeto thuolo yudore kata ne duond bura mar tiego jok madhi konyo ji kata jok matiyo negi e weche mag welo. E seche mwawuoye ni to mane ok otimore maber ahinya nikech duond buche chalo gima ne ong'uk gi weche mag yiero to gibedo gi thuolo matin omiyo jok mane timo gigi ne ok obedo gi ikruok malong'o ahinya. Kata kamano kawakwano kata kwachiwo marks kian anyalo miyo ODM kaka duond bura 60 to 70% ni gitemo bing ni en gima gitimo e kinde mokwongo. Abedo gi geno mamalo ni higa machielo kwadok e yiero ginyalo chorore kata up to 90 to kwanyal bedo gi kinde ma wabro bedo ga 100% nikech digital bende en digital. Nitie ma inyalo test miyud katiyo maber kata IBC e dala ka waseneno. Nitie kinde mane watimo yiero digital e IBC ma kinde moko jomoko nong'ur ni kata koro wadoga e kalatas manyachon nikech samoro inyalo timo mi test mi winj ka gik moko ringo maber to ka gik sechego tiyudo ka gik moko koro onge. Kata mana studio kama wantie ni seche moko gigi tiyo maber samoro imanyo jafwambo manoko to ok uwinjru. Gik machalo digital gin gibedo gi chochni e kinde mane ok wapar.
Kwa hivyo kwa nyalo wacho ni nitie kinde mwa chama kata party bro bedo ga 100% report, but wang'eyo ni kama gintie sani ka wasomo gik moko kata wamedo bedo gi lony kuom chochnigi to wadhi bedo gi welo maber e kinde mabiro. To bende ka waweyo kata duond burano mar ODM, duond bura mar UDA bende yande obago welo margi, to margi ne gitimo mano odiochieng' achiel, kendo ne gitime e counties 36 mayudore e pacho kae. To tok welo makamago jomoko bende osechwalo ng'ur margi ka bende koro ging'ur ni UDA notiyo kod register mabandia kata register moko winjore ni gitigodo e bago welo makamagi. To UDA mana kwa nyalo ng'iyo gin ne gitimo, wanyalo wacho ni ne gitimo welo mag the manual way. Ne gitime, ne gintiere kod otese kacha, ne gintiere kod ballot boxes. Bende ne waneno ka nitiere jomoko ma bende ne lieko ni osekwalo ombulu kaluwore ni ne giyudo otese moko mag luto ombulu ose luto ombulu to chenro pok ochak. Inyalo wacho ang'o kotudore kod wachno mar register mabandia ma jomoko koro lieko ni UDA notiyo godo e kindegi mag welo? Adieri makende mantie en ni UDA ne otemo kar nyalogi, to kipenja kian tanyalo wacho ni UDA ne okodhi maber as such, nikech ei mtandao kata mbui ne waneno kalatese mang'eny ma osego e tik kuom candidates moko, to ok ne waneno nene mbui, bende ne waneno ka jofwambo magwa mawuok e ute fwambo gi keyo wuoyo kod some of the aspirants kata jogo mochung' malaro kombe, to ne confirm ni gik makamago ne nitie adieri, kendo kalatese abilago ne yudore e polling stations. Nyiso ni welo no ne duond bura mar UDA temo mana mondo okony wechegi kik wuog ok ahinya kata keth chama, but ne nitie weche mang'eny e iye. Number 2, wech mar register. Nitiere yore mang'eny ma inyalo choch godo kata inyalo kwal go ombulu ka watimo gi register mar gik mondik andika kata otapi e kompyuta kae to kel ne ji. To bende ka ng'adi matin, register makamano ma itimo godo welo e duond buche mag siasa, register makamago nego beni wuok kanyo, nego beni wuok e tenda duond burano koso nego beni wuok ka IEBC, nikech kaluwore kod wachno mar UDA gilieko ni IEBC emanomiyo gi register no ma bende gitiyo godo e welo margi. Register makamano onengo wuog ORPP kata Register of Political Parties Office, ma dholuo luongo ni duol ma ochung' ne ndiko duond buche. Nikech kanyo ema ji register inyalo paro e kinde moko kane wan e studio ni to gi omera moro matiyo kono kawacho ni gisetemo mondo duond bura ka duond bura obed gi register ne, to pod chando gi nikech ok gine magi register kata ok gine magi ndik ji e duond buche, ji ndikore kendgi e duond buche. Inyalo paro kinde mane ng'ato ka ng'ato kotemo cheko e simbe to yudore e duond bura mane ok ondikore. Koro ne gitemo mondo gi clean register no mondo gichiw, to tabu mantie en ni gima chal kama dhi nyime e kinde te, onge chieng' mochunge. Koro sama ne timo nominations kata welo mar duond buche mag UDA, inyalo yudo ni register mano migi mondo gitigo, jomoko nosechako ringo mowuok e duond bura mar UDA. Nyalo bet ni kiny kwakaw kaka ranyisi kiny opang welo mar duond bucha UDA, to an kawuono asedhi e simba ma wuok adi register gi dho ngere, ok abedo awuok e bedo kaka achiel kuom jo kanyo no mag duond bura mar UDA. Kiny to kachopo e pap tiyudo nyinga e register cha, to anyalo chako dok machaka go kura e welo mar duond bura mar UDA kata obedo ni ok an ja kanyo no mar UDA. Omiyo mano kelo chochni maduong' ahinya, kendo ok mi wabed gi ratiro ni adieri mantie en ni jok manogo kura kata mane oyiero otimo welo e UDA gin jo UDA ma ondiki e register. Ato bende kinde ma wechegi mag welo dhi nyime, nitiere jogo ma bende dwaro ni
nitiere kapok duond buche odhi Welo, nitiere kaka ichulo omenda mag Welo. Nitiere omenda ma ichulo moko ponono ng'eny ahinya ma jomoko maonge kod nyalo mar chulo. Gin giwuok ga duond bura ka koro giwacho ni ok anyal chulo omenda ma kamano, wadhi achung' kar kenda. To nitiere jogo ma bende nosechulo kwa tiyo kod ranyisi. Nitiere kar chung' od bura mano Marangwe e county ma Homa Bay. Noko bag Welo e kar chung' od bura Marangwe. To nitiere jogo ma bende nochulo omenda margi mag Welo, kata nochulo mano omenda madirom shillings 250 ne gichulo mag Welo. To koro odwaro ni odwokne omenda mano Eric Omondi. Sani koro odwaro ni ODM odwokne omenda makama kalure ni en ok nong'ise ni dhi tim Welo e od bura, ok dhi tim Welo e od bura Marangwe. Duond bura owinjo dwokne gi pesa makamago kuonde moko time Welo kose mano pesa ma wanyalo wacho ni iwacho gi Kiswahili ni gino modhi ka juoga ok nyal duogo. Joyce, adieri ma onengo jowa ong'e e seche ma idonje chama ni chama nigi rules kata chike matayo yiero mage. Seche mane wan Bomas kaka jokanyo no mag duond bura mar ODM, ji abila Eric gini nyaka ne bed ni kanyo. E seche mane jagoro mongirore kata jagoro maduong' mar ODM gi jotelo mamoko somo resolutions mag council, the governing council, kawacho ni e kinde mwadhi e yiero wadhi bedo gi yore 4 ma wanyalo timo go Welo. Wanyalo party nigi teko mar chiwo mar chiwo tiko ne Meshak directly ka okokalo e Welo ma jopinyo go e kura. Namba 2, delegates mag chama kata mag party duond bura nyalo bedo piny e ward no kata constituency no to wacho ni wamiyo Joyce otiko. Kata wanyalo timo opinion poll gi research firms magwa to wacho ni ng'ano maumbe lach e od bura Marangwe mondo chama otigo kaka yor achiel mar chiwo tiko. To bende wanyalo dhi ir jopiny. E sechego ni nyalo yudo kidoke clips tibro yudo ka jite noyie ni mano to winjore kabisa. Machal ni kata Eric nyalo bedo ni ne kanyo kendo noyie ni mano winjore kabisa. So e sechegi chama kao amua ni ok watim yiero kanyo to onge chik e Kenya ka motamo chama ni kik amua kata timu uamuzi abilano. Kwa hivyo gima chama nyalo wacho en ni wagombaka wawinjre ka wanyalo back candidate achiel to watim kamano. So chama ok nyal duoko pesa bilano. Mak mana sheria chama onge chik ma chuno chama ni mondo duok pesa no. But ka chama amua kendgi ni waduoka mondo kwe obedie. Andwa ni mak mana parono gi kanyo matin. Matende ni jogo koro ginyalo wacho ni aisulu mano pesa mosedhi kamano. Kichako to kibitieko. Mak parono gi kanyo. Anyakora Ramogi ajuanga mana kapile amedo mana nyisi ni e chenro ni mara mbaka oromo watudre kod reporters magwa mar mondo mi wafwambni weche matimore e kor gwenge mapachoka. Agie thuolo ni adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Mombasa mondo watudre kod jafwambo marwa Joja Oko mabende nitiere e romo mar 45 mar jotenda sikunde mag sekondari duto matimore e county ma Mombasa. Joja Oko kinyalo winja ichiu nade Mombasa kono to ang'o matimore e romo machalo kamano. George. Ero kamana henya awinji maber ahinya kowuok e kaunti ma Mombasa kuma kawuono wagoyo tach e romo mar jotend jopuonj madhi nyime Mombasa kaendi kendo kawuono en romo marumo ayanga. Antiere kaendi gi jakom riwruok jopuonj go Koindi Mulikahi kendo adwaro mana ni to ler mana ni to e thuolo mar ndalo 5 magisebedo godo e kaunti ma Mombasa kae gin weche mage magiwacho to gin okange mage magichope. Ang'eyo ni owinjo dholuo matin onyalo temo to ko jaluo but machiegni nya jakom romo makawuono dhi nade. Kawuono wadhi maber, wasebedo ka chakre wuok tich nyaka kawuono wadwaro loro to nitie weche mang'eny ma wasewuoyo ka. Wasewuoye wach mar promotion mar jopuonj, wasenyiso TSC nikech nitie stagnation moro mang'eny kanyo. Koro wasenyiso gi, be wasewacho ni ginengo gimed promotion mang'eny kaka deputies wan gi skunde mang'eny nigi nyithindo mang'eny kabisa.
wadwaro deputies kata adek ang'wen. Deputy mar boarding, deputy mar guidance and counseling, mondo wa widen administrative base. Mar ariyo wase nyisogi e wach appointment mar jopuonj mantie gima oluongo ni what is that? Nitie jopuonj moko gintie internship. Sama gilando jopuonj go gilando ga vacancies e skunde moko. To japuonj ka kaka intern koro dhi timo interview school machelo, gikawe kucho to gap donka. Koro wanyiso gini gap ni okwadwar. Wadwaro sama giland japuonj kume school ma entie mondo gikawe kanyo. Wang'eyo ni achiel kuom weche mabende usetwakie matut en wach CBC kata lony mar somo mar CBC. Yeah. Wang'eyo ni chakre higa manyien ochakore ayanga. Keni binano ka ikruok nitiere malong'o, be nitiere buge malong'o madhi chako tayo chenro niendi? Mokwongo gima se wuoyo ahinya en wache klase infrastructure. To serikal osebedo kagi oseloso klesni 5,000. Pod moko biro second round. Be TSC giselando gichako train jopuonje 6 skunde ka skunde. Lakini wan ni wawacho ni wadwaro percentage. Ka skunde nyalo miwa 70% mar jopuonje skunde no gichak training, obiro bedo maber across the country. Lakini jopuonje 6 skunde mamoko gin gi jopuonje 100. Koro jopuonje 6 mano ok rom. Gimiyo gi percentage moro mano nyalo bedo maber. E wach buge KICD ni wanyiso gi wadwaro neno gima giluongo ni the syllabuses mondo wang'igi. Koro sani chakre nyoro gise keto gi website. Koro wadhi ng'iyo gi kuma waneno nitie tabu wabiro nyiso gi mondo gibed gitim adjustment kapod next year ochopo. Okwadwar ni sama nyithindo biro be waneno syllabuses go to waneno gaps wachako go koko and then jomoko chako wacho ni pok wabedo tayari, lakini wantie. Tikno wagi wach uniform be naneno kuwuoye matut. Wach uniform chakre nyoro asewuoyo gi principal wadwa mang'eny, asenyiso gi sama waduoge school gidhi ging'iya ne baruche ma waoro oko mondo nyithindo oyud gibi school. Ginena ne ang'o ma watimo kanyo monyalo bedo blockage kum nyathi bire school. Kantie gimoro ma waketo kanyo mobiro bedo expensive, wadhi wagol. Mar ariyo, ka nyathi obiro school gi uniform monyiewo kamoro ka ok en kame baruche owacho ni dhi nyiewo kanyo, giwe nyathino donje school. So long as uniform no and the same color, the same tailoring magin wacho. Nikech wan kaka jopuonji okodwar blame mang'eny ahinya. Nikech wadwaro sector obed silent, wadwaro achieve golwa. To golwa en puonjo nyithindo. Mar adek wawuoye wach discipline. Wach mar drugs gi. Uneno ka wawuoye ahinya. Ni wadwaro random testing. Wadwaro random testing kantie within the law. Pok wawacho ni en final. Wa invite jo Kenya mondo wawuoye wachni. Lawyers man kanyo gibigi konywa. En laws mane monengo waket kanyo. En programs mane monengo waket. Okwadwar ji ochako wacha ni jopuonj gi mano ginyal dhi go kamoro. Ka gineno ni okonyal dhi go kamoro, nyaka ging'e block barrier ni kanye. To ginyalo konyowa golo barrier no. Nikech wawuoye next year generation gin nyithindo mwapuonje sani. Kowaweyo gi mondo gidonje wach drugs, gidonje wach indiscipline. Next time okwanyale wuoye nyimgi, gibiro negowa. Kaka story ma nyocha neno Citizen TV, kuma young men wuothe to gigoji
Wadwaro serikal obed kamano. Wadwaro. To nyaka wagole sani. Erokamano. Erokamano. Ma jakom Kesha Indimuli Kahi oken jaluo to kata kamano uwinjo kowacho dholuo mochiny. Kowuok e kaunti ma Mombasa kaendi an Joja oko to kata kamano wakawe yweyo matin kok wadhi nyime gi chenro wan. Timo orako kinde ka kinde nyalo duoko piny gamo tuoche mag nyarogno. Bende onyalo duoko piny adundo magwecho matek kendo konyo adundo mondo oti makare. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. En injili mar mo. En injili man gi ko. En injili maler maber. Bed gi yie maonge luoro. Bed gadiera maonge to. Mano en chir. Kendo ma okwe ng'ato nono. Injili makelo lokruok makare. Tudri kod Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, kod Ken the DJ. Yae, Injili nyale. Jumapil ka Jumapil, chakre saa 12 mar okinyi. E chenro mar Injili kalo, e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi ajuanga kamoro mora ma intiere ma en chenro mar mbaka oromo kama ogoyo mbaka e studio kae akawa tudore kod reporters magwa bende mayudore kor gwenge ma pacho ka kalore ni mae chenro ma bende wakelo ni weche duto matimore pacho kae kata bedo ni wabedo kod twak e studio kae jogo mantiere oko bende wamiyo gi thuolo mar chwalo duond gi kotudore kod weche mopogore opogore matucha e pacho ka nyako Ramogi ajuangi e thuolo ni amedo mana paro ni e studio mar okinyi makawuono watu waka e weche motudore kod welo mag duond buche madhi nyime e pacho kae kantiere kae e studio marwa achiel kachiel kowuok e boma ma Nairobi kae kod janon weche mag siasa mano Meshaka Odede mabende wachwalo godo mbaka machalo kamae bende medo paro ni odiochieng' makawuono duond bura mar ODM bago welo margi e county ma Nairobi kae welo mabende itimo e kar chung' od bura ma Westlands Kibra kachiel kod Lang'ata kabende nitiere moko kuom kombego mag MCAs kata wards kama bende itime welo odiochieng' makawuono moko kuom wards mabende ODM ok bage welo mag gi kawuono oting'o mano Upper Savannah Waidhaka, Kayole North, Kayole Central, Dandora Area 2, Dandora Area 1, Pipeline, Molem, Kahawa West, Zimmerman kachiel kod Ngara Ward. Mago moko kuom wards mabende ODM ok bage welo margi odiochieng' makawuono. Kata kamano nyako Ramogi ajuangi bende nyalo tudri kodwa e namba mar 2 Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor_Meshak. Akawadhi mbele kod twak marwa wawuoye wachno mara omenda mabende josiasa chulo duond buche e kinde magidhi e welo. To ka duond bura ong'eyo maber ni kanyo mabende jogo dwa laro kom makamano gidhi chiwo tiko manyalodia kata ok gidhi bago welo mora kanyo kwatiyo kod ranyisi e kar chung' od bura mar Rangwe county ma Homa Bay. Ang'eyo ni duond bura mar ODM nong'eyo makara ni kacha chato ok wadhi bagi welo mora ang'o momiyo gikawo omenda mag josiasa gino makoro miyo josiasa mathoth kata mag UDA bende yande waseneno kowuok oko ka ywak ni okawo omenda margi to kotim welo kuondego ang'o momiyo mae timore adieri mantie Joyce ni e seche ma ji chiwo andika ni gidwa chung'
od bura ma kuonde mopogore opogore. E sechego duond bura pok owacho ni nitie kama ok gidhi time welo. E sechego duond bura gi telo te manie duond burano ong'eyo ni idhi tim welo. Mak mana ni kochopo seche moko magigo mbaka magiyudo ni kumachalo kama gi kama cha ok wanyal time, to nyaka gi communicate kata nyaka gi nyis joma kata an kama beti ok apar ni yo maber kabisa mar timo welo en chiwo otiko kaka waseneno ka timore e duond bura marwa ma ODM. But seche moko chuno duond bura ni nyaka tim kamano mondo kamoro gi avoid weche mang'eny kata tulo madiwuogi kuonde ma opogore opogore. To seche ma an bende a register e duond bura kawacho ni adwa chung', ong'ere malong'o ni duond bura nigi thuolo mar ng'ado wach ni ok gitim welo e constituency machung'eno. So ok onego bed ka gimobwoga ni duond bura wacha koa from nowhere ni gin kanyo koro gitime welo. Aparo ni siasa ma Kenya osebedo siasa ma itayo gi pesa. Omiyo an bende kaka jachung' kang'e ni ok onyal bedo na mayot, to nengo bed ni ang'iyo fuku na mokwongo tawacho ni pesa ni nitie possibility ni onyalo dhi to ok tim welo kanyo. Ben nitie possibility ni nyalo tim welo. To kata kapo ni no tim welo to ok ayudo mbulu moromo, ng'ama do duoko pesa ni pod dino lal. So sasa madonje siasa kopo na aluoro weche mag tiyo gi pesa, to nengo bed ni awacho nikech nitiere possibility mar independent. Awach ni joluo luongo ni independent. An adhiya independent kamano, ok adhi tero pesa duond bura mora mora. Matiende ni jogo maponono wanyalo wacho ni party olal gi pesa gi gibeda kod kwe kalure ni gino mosedhi kajuga ok duogi. Mana kaka jo Kiswahili no wacho. Gibeda gi kwe nikech kata de tim nomination, there is also 50% chances ni de pesa de ok yudo. To mano ben nyiso ni pod de ok odwok pesa. To e wachno mara nominations masani dhi nyime, waseneno ka duond buche mopogore opogore ochiwo tiko manyalodia ne josiasa moko. Kendo kuonde mosechiwo tiko manyalodia ema bende ne waneno ka ji kata kombe mosechiwo tiko manyalodia maneno ka kombe makamago onge welo moramora mibage. Otiko manyalodia gino momiyo party chiwo. Gichiwo ne jogo maponono wanyalo wacho ni gin loyal to the party kosenang'o. Kata waneno ka duond bura no mar Wiper ne ochiwo ne Mike Sonko tiko manyalodia mar dhi laro koma governor e county ma Mombasa kae. Chenro mane ma duond bura tiyo go de chiwo tiko manyalodia gi nyalo bedo ni ging'iyo ni ng'ato nitiere kod mbika anyo kose en loyalty ma intiere godo ne duond bura. Wasewinjo jotend duond buche mang'eny ka wuoyo gi jopiny kata kalo e utewa mag fwambo gi keyo madalaka. But kaka duond bura ma wantie marwa mar ODM, wasewinjo kanyo wasewinjo kiwache wach mar loyalty to the party moingo chama mora kata duond bura machielo. To gimipimo go loyalty to the party ting'e ni pod ok wawinjore kaka jokanyo no ma duond bura ni en ang'o mwatiyo go e pimo loyalty to the party. Bende kakoro wawe siasa waketo siasa thenge matin. Seche moko wawacha gigi walieko gi alieka kwa luongo loyalty to the party. To jomoko waparo ni loyalty to the party en goyo chong ne party leader kata jatelo mar duond bura. Party duong' moingo jatelo mar duond bura. To seche moko nitie ka an gi Joyce wane party, to nitiere decision kata wach monengo wang'adi, to ikawo position moro akawo position moro. Majority kata oganda mang'eny ma jokanyo no mar party kokawo position ni, to nikech wan demokrasia onengo bed ni atur awacho ni ka ng'enyu dwaro ni mondo wadhi route ni, to wan watin kata an kenda. Koro mano turno ema nyiso loyalty to the party. Awacho ni party duong' moingo dwarona kata moinga wadok koni. To gimachielo mopogore gi man to ok nyis loyalty to the party. Wacho pacha bende ok nyis ni ok an loyal to the party. Wacho pacha en mana niya abiro dhi kodu nikech ung'eny,
to kata kwadhi tung'eyo ni an gombo na to ne en ni wadok komachielo mopogore. So gima ng'eno miyo chama seche moko tiyo gi gik machalo polls mondo giwinj mbi ma any one of us ni godo e ground mondo okonygi chiwo otiko. En ni kadine watimo nomination kata welo, party ka party timo welo kako winjore kaka nie chik ma ok orem kata matin. De party ka party dwaro pesa ma ABC bende dwaro mondo tim yiero maduong' mabiro. To kapani nitie party kata chiel man gi kabind pesa no. Koro miyo seche moko kawayudo ni Joyce nigi mbi e Ramogi ka moingo Meshak. To party neno niya mondo wang'ad weche mag tiyo gomenda mang'eny ma bende waonge go. Wami Joyce otiko ma direct mondo wakonyre pesa no watigo kamachielo ma ji nie gi mbi maromre ma koro wakia onge gi mwanya tiyo go mondo wang'e ni ng'a monengo wamiyo tiko. Erokamano ahinya. Akasomo moko kuom ote mabende aneno ka joneno mag oseoronwa e Facebook. Kata ote moro ka inyisa ni Joyce mosna jalony makoro obedo pinya. Mos arito ng'eto mar bura mar kom MP Mandhewa ka entiere Kanyadoto Nyarongi School. Erokamano ahinya. Ng'eto no mar welo ma kata kamago ma ng'ur mag welo ma bende notimore Ndhiwa kono bende timore odiochieng' ma kawuono. Wan bende warito mar mondo mi wane gino ma bende biro wuok kata duoko ma biro duogo tok ng'eto ma kamano. Ote machielo Odongo wuod Asembo Jangoma wacho ni aneno maler ka antiere Asembo Got Bondo. Sulei Junior Makolweny wacho ni morning asedonjo e mbaka oromo kendo awinjo maber kabisa ka wadoke weche mag welo mag duond buche. To what I can say is that each party has their own preferred candidates based on their loyalty, and that is why you find that those that are not loyal to the particular party finds it tough to secure party ticket. Mana kaka isewacho, onyalo bedo weche go mag loyalty kata weche mag ni party ok dwa atiyo kod omenda mathoth e kinde mag welo. Nyakore Muge Jonga medo mana pano ni nyalo medo oronwa ote mari kata penjo mora mora ma intiere godo e namba mar 23600. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Nyakore Muge Jong mana kaka senyisi ni odiochieng' ma kawuono duond bura mar ODM bago welo margi e county ma Nairobi kae. Wadwa tudore achiel kachiel kod jafwambo marwa mano Walter Nyambaga mantiere Westlands mar mondo mi onyiswa ni chenro mag welo Westlands kono dhi nade to nyaka sani bende jopiny osechwalo ng'ur kata ywak margi kotudore kod rayaw mar mashinde mag timo kata mag luto mbulu kono kose nang'o. Walter Nyambaga kinyalo winja. Erokamano Joyce Oduor ichiew na studio kanyoendo antiere gwenge mag Westland constituency kama chenro mar welo mar duond bura mar ODM dhi nyime kanya ka chop seche kende wasechiedho kuonde mag luto mbulu mag Dholiech dendo ni polling stations kumoting'o Kihumbini social hall kanya kumiluongo ni California kama chenro mar welo dhi nyime kata matin. Jogi mondo ka okinyi ma kawuono nigi riyo mar luto mbulu kendo yiero magi dwaro mak mana ni koro gin kod kuom chwang ma gintiere godo ne gilero ni manyiso ni welo maket kod dhi nyime kalore Nyakore Muge Jwang wagoyo mos ahinya kuom ng'ikruok e yor tudruok ma bende wabedo godo kod Walter Nyambaga. Kata kamano pod waloso wechego mag tudruok kendo bang' thuolo matin kende wabiro ringo wadhi nyaka ir Walter Nyambaga kendo mar mondo mi omed leronwa gigo matimore Westlands kono kama bende duond burano mar ODM obago welo margi odiochieng' ma kawuono. Kata kamano ka wadhi mbele kod twaka marwa Meshaka atwa kutudore kod wechego mag welo mabende dhi nyime e pacho kae kaachiel kod weche mamoko mag siasa maponono nyalo bedo ni tuche e pacho kae. Wiper nomiyo Sonko otiko manyalodia e kinde mabende duond buche mopogore opogore bende abago welo margi e pacho kae. Sonko bende wanyalo wacho ni entiere kod party loyalty kose ento ang'o motimore kaluwore ni Sonko
kata obedo ni duol matayo weche magiere pacho ka IEBC noluoko lwetgi wacho ni gin jasiasa moro amora ma mibadhi mieno nyala laro kom moro amora mar siasa kalore ni lwetgi otwe mano tok ka doho mamalo mano High Court e higa mar 2018 nong'ado chik ni kata obedo ni mibadhi mieni kata obedo no makni bura moro amora to pok otweyi kata pok oyanga adiera ni ne timo ketho makamano to pod in thuolo mar laro kom moro amora mar siasa. Yes, Joyce, Wiper nigi duond bura mar Wiper nigi criterias kata kaka gitimo welo mekgi ne jogo ma chung gotiko mar Wiper, and achiel kuom chikegi oyienegi chiwo otiko manyalodia ne candidate kumora mora kata eneo mora mora magidwa chunge. So aparo ni kipacha Wiper oyudo candidate mangi mbi maber moromo kaluwore gi kwang'iyo kinde machien Mombasa ok osebedo ngome kata kama Wiper nie gi mbi ahinya. To governor machon ma Nairobi Migosi Mike Sonko nigi mbi ne owuon ma jogo maluwe ma ok dwa ng'eyo ni chama mane ma entie. Omiyo ka Wiper oyudo ng'ata bilano to gifil ni ka gimedo gi mbigi mar party kaluwore gi mbi mane gin go matin e Mombasa to gimedo gi jo Sonko gi jogo maluwe to ginyalo bedo gi jogo mang'eny kata johera mang'eny e county ma Mombasa manyalo miyo gi chance matin mar yudo komno. So Wiper no temo ni mondo kik gidhi e welo giwinjre gi Ali Mbogo mbunge ma bende ne dwaro komno mondo koriw mbi mar Sonko gi mbunge no to kaachiel gi johera mag Wiper to gineno ni chances gine nyalo bedo maber. Mak mana parono gi kanya dwa ni watudre kod reporter marwa Walter Nyambaga mantiere Westlands mar mondo miyo nyiswa ni ang'o matimore Westlands gi sani. Jopiny osechwalo ng'ur moro amora kotudore kod welo mag ODM madhi nyime kono kose oyo. Walter Nyambaga kinyalo winja Westlands kono chenro mag welo mag ODM dhi nade okinyi makawuono Walter? Erokamano Joyce, abiro ni kachiel mana kaka iselieke kar chung od bura mag Westland constituency kama chenro mar dhi nyime kod welo mar ODM dhi nyime. Mak mana ni wasebedo kaluwore Nairobi ka endi ka nyaka chop sechegi wasechiedho Kamkunji kachiel kod Westlands, Mathare gi kuonde mamoko. Chenro mar welo mar ODM no gweng'we chukinyi makawuono to kuonde moko ne ng'ikni nitiere kaluwore ni onge mar gima iluongo ni rayaw manyasani ma dho liech dendo ni kisungu dendo gi kisungu ni password. Kata kamano nitiere kuonde moko ma bende ng'ikruok osebedi kaluwore kod onge kachiel kod ote mano mowuok e duond bura mar ODM kanyaka chop sechegi endi wantiere kar lutombulu ma California. Johera mag ODM no chopo kokinyi makawuono mondo lutombulu mak mana ni koro gin kod ng'ikni kachiel kod paro matut ni to gibro dok ka gilutombulu nang'o. Ami mana achiel kuom jachung' ma bende nyaka chop sechegi endi lek mare chal ka gima dwa lwar e Lwanda matin kaluwore kod jo erane ma bende sonde mondo mi ochak wuoth kachiel mondo chopi e log tich mar ODM mondo mi ong'e ni adiri mantiere motenre kod welo makawuono chalo nade. Erokamano kuom loso kod Ramogi TV. Utatuelezea hisia yako kwa siku ya leo kwamba hakutaweza kupata nafasi ya kupiga kura katika kiti cha MCA hapa California. Vipi? Okay, naweza sema mimi naitwa Kennedy Maina, MCA aspirant California ward na tiketi ya ODM. Tumefadhaishwa sana kuamka asubuhi ya leo kwa hakuna nominations na communication walifanya kwa page yao ya Facebook. It's very hurting to us as aspirant. Unaona tuko hapa hivi watatu. Sote tulikuwa ready na tulikuwa prepared. We have wasted a lot of our resources. Even you can see the people were already wako hapa wanangoja for the process. So tuwezi sema tunafurahia and no official communication, but whatever tunasikia the ward ilikuwa reserved for Jubilee, which tunashindwa ni watu wanafaa kujiamulia ama inafaa kuamuliwa kutoka juu. That's what inafanya tunasikia uchungu. Asante sana. Maybe pengine niongee na mwingine ambayo pia huenda amegadhabishwa kutokana na information ambayo amepata. Hebu tueleze kwako. Kwa majina naitwa Khalifa Kimani, mimi ni aspirant wa California na tiketi ya ODM. Hii jambo limetuma sana.
na sababu ni kwamba sisi si watoto wadogo, sisi ni watu wazima, na kuna communication tumekuwa tumekesha, tumenyeshewa, na sababu yetu tunataka California ipate msimamizi mzuri. Wao kuja kutuchagulia, lakini wangetuambia there's communication line, watuambie inafaa kwa hivi na hivi, na si kwenda kupangwa huko na watu wa Jubilee, wao ndio wapatie MCA. Huyo MCA ambaye tumepewa sisi, she was nominated before. Huyo MCA ni hajaifika hapa, hajui shida za California, hata watu hawamjui. Ushaona? Sasa haiwezekani kwamba si watu wa huku wachaguliwe na sisi tunajua sisi ni watu wa baba. Asanteni sana. Mano e kaka weche chalo kar luto mbulu nogo ma California kaendi mak mana ni gisebedo ka girito ni to tok maendi ang'o gini mabiro dhi nyime kendo gibiro yudo thuolo nogo mar yudo duoko mana kotenre kod luo e chenro nogo mar timo welo kendo yudo jotelo nogo magidwaro. Nyaka chop seche gendi wasebedo ka wawuotho kuonde mopogore opogore mag luto mbulu. Chenro mar luto mbulu mar timo welo nindi oyudo ka ne ni kod ng'ikruok mak mana nyaka chop seche gendi nitiere kuonde moko ma rayao manyasa ni mar rayao masinde osebedo ka ok ochopo e wang' sa kendo timonegi loso makende mondo gidhi nyime e kod luto mbulu. E kono mar member of parliament kata od bura nogo ji mathoth mokelo kanyakla Philip Kiesa kaachiel kod jokwa moko bende geno ni gibiro thuolo nogo mondo mi fwadho tiko mar ODM mar bende laro kom maduong' kochopo chiko mar aboro. Wawuok kendo wachopo Pangani primary kama chenro ni endi bende wabiro rango ni jopiny wachang'o kendo bende gisedo thuolo mar luto mbulu. Adu kachiel nyaka studio Joyce pononi kod penjo. Erokamano ahinya Walter Nyambaga, onge kod penjo moro amora, kata kamano ang'eyo ni biro medo luonwa machiegni kaka welo mag ODM timore kar chung' od bura ma Westlands kono, kendo biro tudre kodi e wechewa mamoko mar mondo mi lernwa gigo matimore kama intiere. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Nyakora Ramogi Ajuang amedo paroni ni okinyi makawuono antiere studio kae kod janon weche mag siasa Meshaka Odede ka wanono mana weche motudore kod welo mag duond buche mag siasa mabende dhi nyime e pacho kae. Inyalo medo tudri kodwa e namba mar 23600 Facebook kacha wantere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Akawa dhi mbele kod twak marwa Meshaka. Amaneno ka sa marwa bende dhi mana mapiyo piyo kendo wachiegni mana loro chenro marwa mar mbako romo kinyi makawuono. E wachni mara Wiper kaachiel kod welo margi kata mar chiwo ne Sonko tiko manyalodia. Aparni riwruoge mag kata duond buche mag siasa mane obiro kanyakla kendo loso riwruoge mag siasa. Nitiere riwruok mar siasa mar Kenya Kwanza, wantiere kod riwruok mar siasa mar Azimio One Kenya Coalition kata One Kenya Alliance. Duond buche manitiere riwruoge makamagi nodagi ni ok ginyala timo welo makanyakla. Gine momiyo sani waneno ka Wiper owalo kata omiyo Sonko tiko manyalodia e dhi laro kom gavana e kaunti ma Mombasa. To ODM bende yando semiyo Abdul Swamad Nasir otiko manyalodia e dhi laro kom gavana mane kaunti ma Mombasa kono. Wach makamae mar duond buche kata duond buche mantiere riwruok achiel chungo ji ariyo kamoro achiel. Onyalo keto weche mag siasa kama chalo nade, onyalo pogo mbulu kose nang'? Gima timore gi bombe madongo ma ji odake mopogore opogore kabinde mopogore opogore chuno ni ka duond buche ariyo adek kata mokalo kanyo osebiro kanyakla moloso riwruok ma dho ngere luongo ni coalition, to nyaka giwinjre kaka gichungo jogo ma dhi laro kombe man e bombego, nikech ka ok giwinjore to chal ni wanyalo bedo ka wai kendwa ei coalition to kare jomonengo waigo to waweyo oko kocha. Magi nonenore ayanga e yiero moko machien machalo ndalo mane wayiero ka wan gi NASA as a coalition to gi Jubilee. Ne waneno ka nitiere kuonde moko mosebedo ka gin gichalo miechwa kaka chama mar ODM, to nomawa kombego nikech wach mar chungo jo bura adek kata ng'wen ei coalition achiel. Omiyo sechegi ne nyaka giwinjre, duond buchegi nyaka ne winjre kaeto ong'e ni ka achiel kuom duond bura mani ei coalition ni osechiwo candidate e od bura makama to jomodong' te support. Aparo ni ma bende gima timore kata i Nairobi
momiyo ging'iyo constituencies mantie i Nairobi to giwacho ni makama wawene ODM, makama wawene Jubilee, nikech adieri man kende ni wasetimo yiero i Nairobi e kinde machien to waseneno obedo kinyi odhiambo kata otieno kidhi yiero for example od bura machalo Roysambu en mar Jubilee traditionally onge chieng' ma ODM nosebede gi kom kanyo. Koro kata kwa wuondore ni ODM chungo ng'ato kanyo, Wiper chungo ng'ato kanyo e Azimio, mano chal mani wachiwo thuolo makende ne Kenya Kwanza mondo kaw komno. Ochuno ni kuonde machalo Ruaraka ok gidhi time yiero, kata kitime yiero to wene ODM mondo ochung ng'ato kanyo. Erokamano ahinya. Samaro mano miwa neno koserume. Buonyiriri 30 wachni mogik. Wachna mogik dhi e party marwa mar ODM. Scientifically kata king'iyo nonro matut ki sayansia kata ka dholuo luongo kamano akia, but ok nyal bedo ni e yiero kata e welo marwa te across ni mbunge achiel kende ema jopiny osekiro oko. Gini chando pacha, nyisa ni nitie kama mbachni moro nitie. Erokamano ahinya. Nyaka Ramogi Ajuang de wagomba ahinya dhi mbele kod twak machalo kama, lakini nyisa ni samaro mano miwa oserumo. Gikanye mochopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi makawuono. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro marwa okinyi makawuono nyaka sani. Aneno kanyo kosemolo sabicha maro nyango. Elo Sharon Ong'ao kaachiel kod Cleophas Oluoch gi jogo duto mabende oneno ni chenro ni obiro ni eyo makare. Akwayo ni mondo ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.